Ramogi tudri kodwa na bomarote machuo kanaria dek au chiel nono kao kama na wedera chiel ka chiel mbui mag oganda yudwe mbui mar Facebook, mbui mar YouTube, yudwa kanye mbui mar X, mbui mar Instagram ka chiel koda mbui no mar TikTok nyinga Simfrozo Kinda jaloko marwa en Wilson Ochuka. Kawachako ni duol mochung ne yiero IEBC ochiko jochung duto e kar chung'od bura ma Kasipul mondo chope nyimgi chieng' wuok tich juma manyien maduoko penje wi lweny manyocha weyo ji ariyo kowito ngimagi juma mokalo. Jakom mar IEBC Erastus Thakon owacho ni IEBC ne osechuogo waput moyiedhi matimo nonro ewi tulo kod lweny ma kamago motelo ne kawo okang' mager ne joma ibiro yud gi ketho. Kaka jafwambo marwa mar siasa Kristoino leronwa, moko kuom jochung' ma Kasipul kidek golo ng'wech ma kamano ka oyud gi kod ketho. E ranyisi mar achiel ni amoloko, IEBC kod kidienje mag arita obiro kanyakla kendo singo mar thinyo jochung' duto ma Kasipul ma ibiro yudo kod ketho mar nyayo tulo kod lweny e kinde campaigns. E log tich maduong' mar IEBC ma Anniversary Towers, jakom IEBC Erastus Thakon oyango ni gisebedo ka giluwo mos tulo kod lweny mosebedo ka dhi nyime Kasipul kendo singo ne jochung' mosebedo ka chano tulo ma kamago igidhi moto e badgi. I would like to condemn all acts of lawlessness and violence across all the areas where we are having elections, particularly in Kasipul. And I would urge all those participating to refrain from any acts that will undermine the integrity and the credibility of our electoral process. We are investigating all cases of intimidation, intolerance in all by-elections that we have seen. Case in point, Kasipul. So, any person who involves himself in a manner that causes breach of the law, including all the other areas, Bahrain included and many others, the National Police Service will not allow. Kalore gi mago, IEBC ogolo chik ne jochung' duto ma Kasipul mondo chop e nyimgi chieng' wuok tich juma manyien mar duoko penjo ewi tulogo. We dispatched our investigations team to the ground. They have concluded their investigations or the assessment of the situation, so to speak, and we have that report. And what we are doing as a commission, and again guided by the laws of Kenya, we have empaneled the Code of Conduct Enforcement Committee, which will commence its work on Monday, to summon those candidates in Kasipul and anybody who has information on what happened in Kasipul. They will conduct the hearing. Korka kore, ogai maro bila Douglas Kanja, ogolo siem na josiasa ma Kasipul, mane ochano tulo makamago, igidhi romo kod makolwer. And we are going to do our work as guided by the Constitution. Right now, in Kasipul Kabodo, in Kasipul, we are following up on all those who have committed several criminal acts. And it is the high time that those who have committed those crimes, and they are not already with us, they come forward to the police. Because our teams are out there, and we must get them. Thakon bende olero ni IEBC osetimo ikrok duto motelo ne yiero madundo makamago maidhi bago tarik 27 dwe mar 11 higani. The Commission has undertaken extensive preparations to ensure that we have peaceful, free, fair, and credible by-election. IEBC chano tiyo kod yiero madundo makamago e timo ikrok malong'o ne yiero maduong' mabiro. En thuolo mar ang'ichwelo ne ikrok ne yiero madundo madhi timore tarik 27 dwe mar 11 higani e kinde ma IEBC ogolo siem mager kapino ne jochung' ma ibiro yudo kod ketho madhi ataro kod chike matayo yiero pacho kae. Chris Owino, Ramogi TV, Anniversary Towers, Nairobi. Kawadhi nyime ni jatend piny William Ruto gi jalop